wanyalo miyo wana nafas mondo watelnegi to gidhi neno tich monyalo tiyo ne jopiny Joyce. Moses, antiere kuomi. In korka kori, inyalo wacho ni in kaka achiel kuom jogo mabendo lap dhogi ndonga ne kom mano mar MCA. Ang'o ma isetimo mar mondo mi jogo mawuok kama idwa chung'e ward mari kacha mondo bedane kod geno ni Moses ni kawa miye telo to bo bedo kawa neno lokruok e yo makare? Mokuongo gima migochwa kwanza gima Migori yokoso kabisa. Giyera ji makera ni ng'ani binyalo telo ne ji. Adwa ni winji kaka jomatino gose wuoyo. Ntie giluongo ni kidwa telo nyaka ikuong serve before getting into the office. Nyaka ipuodh ni to into be iromo. Ero ka ng'ano wacho ni nosetiyo gimoro higni 2, Migocho cha wacho ni nosetiyo gimoro higa 2 donge. Joyce Migocho rach. Babe aparo ni Migori is the poorest county in terms of development. Yodo ka jomwa yierogi gikia ni teach, for example, MC okera ni teach oversight ni enango. Which means ni wayiero joma illiterate, gin gikia ini yera nikech in gi pesa isemiyo ng'ato $200, imiyo ng'ato $200 sama ibire campaign, koro ini yiri nikech in gi pesa. Mar 2, dalo kocha ni iyere ji kilu bingeni okwanyal do away with the money factor nikech kuom wacha diera jopiny to ero pesa nikech jopiny bende kinde mathoth kwang'iyo kaka siasa ma pacho ka osebedo ka ringo ng'amo miyo jopiny pesa jopiny ero siasa mar gonya okwanyal wuondre ni siasa mar gonya nyalo rume Kenya ka matinde ni un kaka jomatindo in kaka Moses wang'eni seche moko jomatindo to yuaga ni wan to pesa waonge godo e kinde mionge pesa no ang'o minyalo timo ne japiny cha mondo japiny to ng'e ni yawa wuodwa ma Moses ni en to onge pesa monyalo gonyo wa godo kaka ng'ane lakini kaluore kod manifesto ne kaluore kod gik mosebedo kwan nokotimo kwatere kacha tadiro nyalo kelonwa dongruok e yo makare mondo wane kuom ranyisi katiyo gi gima notimore Olkalau nwaneno ka pesa noket kucho mang'eny ahinya to kanwaneno ka duoko nowuok mopogore seche moko jopiny bende obedane kod geno kuomi kamano. Kore bumi an manifesto na gima number 1 aketo ni an ok adwa telo na jopiny, an adwa tigi jopiny. Koro adwa na tigi ji mok ni an koro atelo na bedo mbele ni an mheshimiwa mara kaka wada cha wacho ni kose yieri be idar koro idhi dak kata mana Nairobi ikori we jopiny. Mara 2 Joyce miane dakika achiel mondo a confirm ni Migori kaka ji okti nini auditors report ma 2024-2025 Migori iyudo ka kunyo cho mama mo kuncho ogaka primary ngata ma Migori nya confirm koda iyudo ka pesa mano gole kunyo cho ni en $4,000,000 koro insani ere ka Kenya kunyo cho mar $4,000,000 ikuyo cho mar $4,000,000 to barabara makata dhi dala uto rach MCA ma wan go wasiere didek to barabara rach pile adiri inyadhi kata gi gari to semoki park gari kata mane lam ichopo gi tiendi. Koro sani ne githingo ni election biro kendo koro gichago wundre ni gipano ndara koro giwundre ni waloso ndara mondo ere ka Kenya yiri didek 3 terms to gimsetimo onge jomogo nyithindo pod riembe school iyudo ka Migori auditors report no wacho ni ne gitero ji adek Dubai Kenya program mane gitiyo gi $1.8 for 3 days. Ere kaka Migori in fact also spend a lot of money in transport. Ere kaka county nyalo tiyo gi pesa mang'eny kama toka barabara rach ntiro moko pod rimbe school kata CDF allocation moko podonge. Pogruok mane marawere nyalo kelo. Koro an mokuongo reputation ada maintain reputation mok ni kase donjo kacha to ni corruption mori ni kechikizungu wacho ni a good reputation is hard to get and easy to lose. Ada maintain standard kado tiyo gi jopiny ngata ma South East Kanyamkago to dwani mondo nyalo dwaro were matino tino madoni mondo wati in welcome biuru mondo mi wati mondo mi wa change South East Kanyamkago.